Nyakwaramogi Ajuang machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Kaka pile Nyakwaramogi Ajuang tich abich ka tich abich e Ramogi TV wajabedo kod Rawere mar mondo mi wago mbaka wawinjane duond Rawere e gik matimore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyo nagi mar mondo mi wago ane mbaka ni to geno mar Rawere e higani manyien mar 2026 en mane. Ginang'o giri makoro giparo ni biro bedo ka loso kata ketho higa mar 2026. Nyakwaramogi Ajuang arwakini machiegni bed kodwa nyaka e giko mar twak marwa kichwalonwa ote paro penjo mora mora kokale nambwa mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Yena mar mondo mi arwaka yawuoto nage kaachiel kod nyo nage mantiere godo e studio ka okinyi makawoto. Bende ginyiso anene to higa mar 2026 ne gichako e yo machalo nade. Adwa chako kod Hilary Ojuang machiegni e Twak okinyi makawuono. Odiochieng' makawuono kane aloso kodi tiwacho ni ina jakanyo mar Youth 47. Hilary Ojuang, Youth 47 ita en riwruok mane to ichako higa e yo machalo nade? Erokamano Joyce, we awach ni mokwongo ni wachako higa e yo maber. The year of our Lord 2026 ik nyasacho 2026 mondo wabed ni wan kaka joka dhano ma Nyasaye omiyo thuolo mondo bed ni nyalo tiyo ne joka dhano e okenge mopogore opogore. Wabed ni wanyalo gemo lokruok kumoro amora mwatiyo negie. Koro wachako higa e yo maber, wan gi geno ni higani gweth duto ma Nyasaye oketonwa dhi chopo nwa e yo makare kumora mora mwatiye ne ogandawa. Ipenja ewi Youth 47 kendo agombo mana duoke ni Youth 47 en riwruok mar vijende duto mantiere Kenya ka mosedonjo kanyo to gi kendo mapod gombo mondo beni nyalo riwore kodwa. Vijende mageto ringo for office, mageto run for office in 2027. Gimomiyo pare nobiro en ni mondo wabed ni wanyalo kono vijende magombo ringo madhi chung' e kombe mopogore opogore. Wabed ni wanyalo biro together mondo wabed ni wanyalo consolidate agenda kata ideas. Nikech ng'eyo ni ringo for office ok en gima yot. Nyaka ibed gi message ma strong miwacho gi jopiny. To bende nitie logistics mang'eny madhi kanyo. Nitiere emotional and moral support madwarore, nitiere pesa madwarore. Koro mano to e agenda mar Youth 47. Otherwise higa wachako maber kendo wageno ni Nyasaye dhi yawonwa yore moloyo kaka noyawo 2025. Matiende no kelo kanyakla Rawere mawuok e counties duto 47 maonge dewa. Yes. Kamano. Machiegni e Twak okinyi makawuono Faith Ken oyawore chiwo nade tichako higa e yo machalo nade? Erokamano ahinya Joyce, achiew maber, oyawore. Happy New Year ne Nyakwaramogi, apani mae shona mokwongo 2026. Koro achako higa maber kendo wan gi geno ni higa mbele dhi bedo maber. Yeah. Geno ni ibo bedo kinyiso ni geno wuok kanye tang'o ma hie mosetimore higani mar 2026 kochakore chieng' tarik 1 nyaka kawuono wantiere chieng' tarik 16 geno makama ang'o makele. Yena mar mondo mi arwaki Brano Nyango oyawore chiwo nade tichako higa e yo machalo nade? Kendo Happy New Year e higa 2026. Higa 2026 anyalo wacho ni achako maber kendo pogore gi higa 2025. To nikech bende ni higa migoyo siasa, gik mang'eny siasa bende donjo, koro nyaka wa expect ni obro bedo maber kendo obro bedo peacefully mopogore gi higa moko mosebedo majigo siasa mokalo. Kaka awach ni sani Rawere ochiew mar siasa, koro giket siasa obed peaceful mopogore gi mosebedo katimore. Koro wageno ni Nyasaye biro tayowa e higani mondo bed higa makare kaka wadhi mbele. Erokamano. Machiegni e Twak Brian Dolphin achieng' papen mari ichako higa yo machalo nade to nyaka wachop kawuono higa mari osebedo yo machalo nade? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo iluonga ni Dolphin achieng'.
an nyar Kisumo Kanyakwar. To kachako higa kadoke penjo mi penjo higa no achako maber, waduoko ne Nyasaye erokamano nikech wangima. To kendo gimachielo be siasa be nochakre at a high note. Ma we expect maybe things will turn out the way we expect them, that is change. Koro yeah, one ready. Yes. Kiwacho ni gik moko bro lokore kata bro timore kaka we expect them. Gin gik mage ma hie ineno ni bro bedo ka lokore e higa ni mar 2026. Gin gino mane marawere nitiere gode higa manyien ni Dolphin? Okay, geno ma kaluwore gi an mantiere ga wuotho mang'eny gi rowere madwaro lokruok e sirkal masani. Aparo ni mokwongo wantiere gi mass registration ma is a bit on hold, lakini watemo push for civic education mondo youths okaw kura, okaw ombulu maka chopo dhi e debe to yudo ka koro waseikre maber mok kel tulo gi weche mang'eny mag ka gi kacha ni nokwakaw kura. Machielo watemo push for reforms and the constitution kaluwore gi ker mantiere e state house sani, mantiere telo. Waneno mang'eny, waneno gik mang'eny mok gichop ratiro mar chik kako nego bedi. Iyudo ka kuom gik moko 2-8 giweyo. Koro watemo mondo mi wadhir, mondo mi jotendwa ong'i ratiro mar jopiny to gi kaluwore gi katiba. Koro an kaka achiel kuom rowere ma are really pushing so hard mondo mi reforms obedi. Kachopo 2027 ma en higa manyien, nyiso ni waonge sani monego bed ni wakasre kendo waridre wang'e ni mae gima wadwaro to mae gima ok wadwaro. Onego bed ni sani waseng'e pogo ber gi rach to kanye mwadwa dhiye. Gimachielo akwayo ganda mag piny Luo ni waweuru bedo ga gi mijing'o mar dhaw gi jomoko. Aparo ni kata ntiere clip mar baba. Aneno ga clip no like every day. Baba nowacho ni kapok iparo ni ing'iri kaka a community, ng'iri as a Kenyan. Koro kae momiyo wadwaro ni we are bringing all the 47 counties and 47 tribes on board to push for new reforms. Nekech gima timre e Kenya ka oko timre ni jaluo kende kata kabila moro kende. Wateka en hinyruok to ji te hinyore. Mana kamano. Iwacho kanyo makare ahinya to Faith ng'i ka gimo chalo ng'ama nigi paro moro mopogore kodi. Faith iwacho ni higa ne ochako maber kochakore chieng' tarik 1 nyaka kawuono chieng' tarik 16. Gin mage ma iseneno kata mosetimo ma adiera ineno ka bro bedo kamiyo ngima rawere bedo kod lokruok e higa ni manyien? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo nitie moko ma ayie kode ni kata kwa push reforms to onego kech wachopo kama wadwa chope kaka country kaka Kenya, pod wan gi tich mang'eny ma sirkal onego tim mondo wachop Singapore kaka rais osiko kawacho. But higa to chako maber kendo siasa based on a high note. Sani koro ineno rais osebedo kawuotho e counties, regions, kanochak gi Eldoret, Machakos, kagi otimo disbursement mar Nyota program, which is a good thing. My hope ni jowinjo maneno mane otimo form 4 ama mochope kiwango mar form 4 or below mapod nigi higni 18 nyaka 29 ama 35 ne jogo manigi ng'ol mondo o apply kech en gima ber. Koro generally to aneno ka gik moko ber, coalitions timore. Ineno ka baba nowewa ne wach malita ahinya 2025 to koro ineno sani mano semiyo koro thuondi moko inyuolo, moko be pod temo. Yeah, koro it's on a good note.
Hilary, in korka kori, pani ang'o ma seche moko wanyalo wacho ni ne otimore mano e higa mar 2025 ahinya to ngima mar rowere ma higa ni mar 2026 in kaka achiel kuom rawera mantiere godo e studio ka odiochieng' ma kawuono iparo ni higa ni manyien owinjo bed ni lokore kendo miye rawere bedo kod lwasi makare mano mar dak kod timo tije e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Erokamano. Iloso kuom rawere bedo gi lwasi mar dak maber kendo bedo gi lwasi manyalo konyo gi bende ginyalo timo ohala kata gibende ginyalo chako ohala to gik manotimore higa mokalo manyalo inform that step e okang' ma kawuono. Gima ng'eyo ni gimosebedo ni timore at this part of the 21st century en ni thoth ji gombo gimiluongo ni economic progress kata dongruok mar oganda e yo mar ochumi. To dongruok mar oganda e yo mar ochumi biro gi gimiluongo ni policies. To policies gi ikalo gi at different levels, but level ma ji goe mbaka policies maloyo level mora mora chakore from the parliament kanye ma thoth ji thoth jo od bura nyalo dhi kanyo to giyal in terms of bills, gikal bills madhi ensure ni nitiere economic progress e kind ogandawa. Yudhe kata rawere wetena onge gima wadwaro mogik mopogore gi an empowering economic environment. Koro sirkal osetemo, yes, nitiere some stimulus programs nyalo wuok from State House, for example, the Nyota program. But from perspective na kaka Hilary, kibedo piny gi vision ma ng'ato ma jatelo nego beni bedo godo goganda. Seche ma ing'iyo oganda ok ing'i jok modak kanyo, jok man ok ing'i tieng' mantiere kanyo. Kaka for example ng'ato nyalo bedo ni ng'iyo kaka tieng' mar ojende. Ok ing'i kende kaka Hilary. Because Hilary kiny dhi kawo nyaluo moro ma jaber gi dhi nyuolo godo nyithindo kendo dhi bedo gi nyikwagi. Koro nyaka ing'e ni kata obedo ni i-deploy policies, kata obedo ni implement policies, nyaka gibed long term, nyaka gibed visionary. Mano koro policy mane maseche moko ineno ka sirikal implements ani mineno no ken long term. Nikech kata Nyota ma iwacho no waseneno ka nitiere josiasa moko mawuok e kweth mapingo piny owacho mosechako lieko weche moko maseche moko ok gin adiera ka moko kuom giwacho ni Nyota no en hola tiwacho ni oyo ma ok en hola ma en grant omenda momi rowere mar mondo mi odongre godo kendo jomoko osebedo ka wacho kendo kwero rowere ni pesa no kik ukaw. Ang'e Nyota. And aparo ni kade Nyota from kano bedo discussed e office PS Fikirini Jacobs, I was there nantie kanyo. Nyota, it's a good program en mana ni othany iwinjo. Idwa ni tut mare chop kanya tut mare Nyota othany ni pesa michiwe matin koso othany ni pesa michiwo thin kendo othany ni lek man ko mantiere tok Nyota, like the vision behind Nyota is very shallow. And let me explain to you. Kikawo siling ikodo youth ma Kenya ni dwa miye 50,000 Kenya shillings. Convert mano to nikech ngeni wadwa ni loss an economy that can compete globally. Ka wadwa ni walos economy Kenya ka wadwa chopo Singapore kwa dhi kata Singapore. Wadwa create an economic giant in Africa. Iwijo. Mokidwa create an economic giant in Africa, 2022 maybe a kijana moro, will not yadi is a drop of water in the ocean. King'iyo lake mar keto an economic giant in Africa. Wawach ni ka 2022 imiyo wawach kana ni kijana moro dala kucho. Koro ochako wande. Iwijo ka ji wacho ng'ato wacho and chips, ng'ato wacho and saloon, iwijo. Kata returns madhi wuok kanyo o gin returns moko mabubo. Although ginyalo konyo ji. Penjo en ni rawere dwaro returns machalo nade to
omenda di ma seche moko rawere dwaro mar mondo mi gijitegemea nikech oel ni miwacho go odago jomoko to kendo jomoko mage gik magi survive godo pile ka pile tiyudo ni mage gin nyaka joma nigi familia to koro seche moko rawera ma en mana en maka tiyo kod ranyisi kinde mathoth iwacho ga ni ka in rawera kichiemo to chiemo gi familia ni te matini ni in kaka Hillary chiemo gi nyithindi te nikech in mana kendi rawera ang'o momiyo osebedo ka ng'od ni pesa ni ok romi ni ohala ma gidwa chako gin ohala ma onge returns. Let me answer you. Ok wawach ni nyota rach. Nyota ber. Nikech nitiere kech ma pod chando oganda wa to oganda wa at that time is the only emergency response manyalo biro kuom vijende mang'eny. But wawacho niya for long term sirkal onego beni loko their language in terms of loko giwacho in terms of for example mondo wabedi wanyalo loso ochumi ma sustainable ne jowa. Number 1 Kenya nyaka bibedi nigi workforce manyalo export to the global market. Iwinjo. Mondo wabedi wanyalo export to the global market nyaka bedi wan gi properly trained personnel in our country. Iwinjo. Koro rather than okay, inyalo biyo ji nyota fund. Yes, we agree it's good. Nikech okonyo ji. Meanwhile, it's an urgent response to their situation right now. But sirikal nyaka bigi a visionary and elaborate plan. Number 1 biro ensure niya we have manufacturing farms and processing farms Kenya karkae. Ma ensure ni products are processed and manufactured in Kenya karkae ready for the global market. That mano biro dwaro a properly skilled workforce. Mano biro dwaro policies waketo Kenya irresistible for foreign investors or for foreign firms. To magie makoro visionary policies donje. Koro kipenja kaka Hillary, akoni yes, Nyota is good, but will Nyota feed my children and grandchildren? Will Nyota be an empowering economy? Manyalo keto ngima na mayot when in my days as a senior citizen. We want to go to Singapore. Do you know what is Singapore? I have had an opportunity to be in that country. And I have had the opportunity to read about their history as well. Kane Lee Kuan Yew, mane president manokao Singapore from kane separate from Malaysia. In fact, kane gi separate, you know you work, you Singapore no you work ne warumo. Lee Kuan Yew nokao 2 weeks, ko isolate kende. Ko paroni, ko isolate kende, o you work a room ne osomo. Kaka economists sebedo kadongore. Kana duogo irgi to kono gene jo kama. Wadwa na wabed disciplined, mondo wabed anyalo to chumi wa. Okay, the situation masani wabiro temo wakonyere kaka of course Kenya osetimo miji Nyota fund, miyo ji Hustler fund, yes. Mano mana mar riembo kech. Meanwhile, kech ochumi ok nyal dongo kapok riemba ngowa kech. Riemburu kech, kose riemb kech, then sirkal obigi an elaborate plan mwadhi loso godo and a competitive economy manyalo bedo sustainable for our children and grandchildren. That's how I see it, like Hillary. Brian aneno kibuonja kinde ma Hillary loso. Akiani nitie ngi paro mane? Chien ka ne wan gi tungni mang'eny. We chaka gi from 2024 kaachiel gi 2025. Wan kaka Rawere wasebedo gi tungni kabisa ka wayuak wawacho ni sirikal ma wantie ok en sirikal maber kendo ka deber de sirikal ni owuok mano koluwore gi weche Rawere mondo wayud sirikal manyien to iga mokadho jo IBC nokelo gimiluongo ni registration as a voter, yani ndikori kaka jagombolo. To natimo analysis last December kana wuotho tadhi polling stations moko kama ji timo registration to gima nayudo ni Rawere ok gin jok moikore kuom yiero jotelo mamoko kata kuom timo yiero. Nikech kidhi kacha iro ni jok percentage mamalo en mana joma dongo elders magwa ema pod dhi marieyore makaw kura to gine magikaw kura percentage malo kabisa. Ting'eni gina jok mawacho ni samoro chiegni, samoro margi chiegni. To Rawere madwaro jotelo makiny ok gi register kacha kaka jok makiny go ombulu to gine mane giywak nyoro
kage wacho ni jotelo ma wantiere go rach. To mano kelo wae wacho kama jotelo ma giwacho ni rach go ema pod telo negi, ema pod biro telo negi ka dipo ni ok giikore mar golo jotelo. Chuny jomoko osewuok kendo giwacho ni ok gidwa kawo kura. In fact, gina nyalo wacho ni is a form of laziness. Masa moro change ok wanyal bedo go 2027. It's just a form of laziness. Moro ma Rawere osekelo nikech ng'wech, gidwaro ng'wech samoro ma giringo go igine street. Tingine samoro ng'ato ringo, samoro giringo even 500 kilometers ka gidhi demonstrate. Uchumi rach, unemployment, jatelo ni rach. To gin giwegi ok gidwa kelo lokruok kigin mar dhi gombulu kata mar kawo kura. Mikawo just a step mabe gini samoro kele to kod jomoko ok ginyal dhi nikech gineno ni gini ok gidwa pango laini. Mano laziness mar Rawere osekelo. Koro gini gibiro bedo ka giywak higa ka higa ka biro jatelo ni rach, jatelo ni rach, jatelo ni rach. To percentage mag jok makawo votes kata ma register as voters gin jo madongo wa, gin jotend, gin jok motelonwa kata jonyuolwa. Nawinjo kiwacho ni wadwa ni mondo wachop Singapore. To adiera wacho ni en wach matek mondo mi wachopi kanyo. En gima tek nikech kitimo analysis mar Singapore chalo Nairobi. Like en mana gimbo matin, ochalo Nairobi ka kende. To population mar Singapore kendo en ni piny kabisa. Population mane Kenya ni malo. Koro ni sama jatelo wacho odwa ni mondo wachop Singapore, nyako ng'i strategy gimosetimo gi kaka odwa timo mondo population maduong' ni ochop kanye, ochop Singapore. Adwa ni mak parono gi kanyo tibo bedo kinyiso ni to en strategy mane ma iparo ni jatend piny Kenya William Ruto winjo bed ne omako gi sani. To bende pachi kotudore kod chenro mano mar nyota ma osebed ka iwuothe gwenge mopogore opogore ka koro ipogo omendano mar nyota. Mak parono gi kanyo ing'isa ni wadhi e yueyo madundo. Nyakwara Muge Jwang' wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele kod Twak. Kik idhi mabor. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelne adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.
seche mogoli e odari ot no ong'isi ni dhi kanye dhi lagos ai kaka wacho ai ma Nyasaye okelo akela kende. Machiegni kendo nyakwara Mugia Juang kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak mar chenro mar mbako romo. Pod antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi kendo wendwa machielo mano Steven Andele bende oseriwore kodwa e studio ka. En bende abobedo kamiye thuolo mar mondo omiwa pache kotudore kod kaka higa mar 2026 ochako. Kata kamano gisani yiena mar mondo adhi mbele kod Brian nitiere paro mang'isi mar mondo imaknwa kanyo mano kotudore kod strategies madigom ni jatend pinya masani oketi kachiel kod pachi ewi nyota mar mondo Andele winja ne kaka twak ringo mondo mendo ng'e kaka obro bedo ko oketo pache kata ochwalo pache e twak madhi godo mbele. Brian. Nawuoyo kawacho ni jatelo marwa mar Kenya dwaro mondo wachop Singapore. To akwedo wachno kawacho ni Singapore en kamoro matin makitimo deep analysis kuome idhiro ni en kamoro marom kata gi Nairobi ka. To Kenya idhiro ni Singapore donjo e Kenya diboro. Mane momiyo kata population margi bende pod de piny. Mane momiyo yudo ka joko oyudo tich mayot nikech kata population margi ang'eyo ni giyudo independent ka waseyudo. To kata population margi bende pod ne piny. Koro ne giyudo jatelo mariek moringo dhi mbele mondo make development okel lokruok e piny mar Singapore as compared to Kenya. Kenya king'iyo wan gi population mamalo to gik ma osebedo ka wayuago mokwongo en onge tich moromo kuom vijende. Tich onge nikech bende population bende ni malo. Mar ariyo iyudo ka sama tich onge e Kenya kuo moko omedore kuom vijende. To ka wadonjo waneno kaka ipango jotelo ma wayiero pangowa. Wabiro miyo tich sama uyierowa wabiro miyo tich. Tich nyalo bedo ni gini dhi ma tich bed maonge. Tang'o momiyo wabed promised gima onge samoro tijno onge kabisa en gima onge. Dak miwa kaka inyalo puonj ji mondo oyud tijegi kata otimo ohala matut. To awinjo kipenjo ewi mano ni bang'eyo wach mar nyota. Nyota ni dhi nade? To nyota ni sama Ruto kele proneno nitie kaka okele gi nitie wach e iye. Wach mane? Wach mokele go iye nikech sami dware kata sami dhi manye ne nitie gima nochako kelo ni hustler fund before nyota obi. To hustler fund ni samoro yudo ni ng'ato ne ole kata 500 to yudo ni ng'ato samoro ole nikech no onge go. To olo 500 nikech kaka nowache kapod otimo campaign nopogore gi kaka koro ni ole. Koro mondo mi yud nyota nyaka ni chul hustler fund mane samoro in go mane kao. To wayudo ni jatend piny nowacho maber ni kadipo ni in gi hustler fund gowi inde moko nowacho ka nitie kama dhi yudo we mbele ka. Nitie kama dhi yudo we mbele ka. To mbele kae en nyota ni Koro tugo gi gine mar hustler fund cha ichule mondo koka mi nyota ma bende sami apply jok masebedo ka interact go i apply to akia jok mimiyo gima chalo nyota ni. Jok mimiyo nyota ni akia ni gin jok mobedo specified ni ng'ani mi akia ni gin jok mawinjore e sirikal ka ni ng'atni midhi nikech ok miye ne ji te. Gini en mana jok moyier kamoro to kele yo mar tugogo ewi jo Kenya mondo jo Kenya nyis ni gini timre alafu kwanyo jok moko mosemiya achiel ariyo adek mondo wuoni gini osemiya timo kama but specific people ma Gen Z manuwuok gi gin pok giwuok ma giwacho nang'o gini
en gima diera, en gima genuine, ne wayude, wasetimo kama, ji milion maromo kama oseyudo pesa ni, wasetimo go ohala machalo kama, koro ikwanyo mana ji 2-3. Penjo en ni wang'eyo ni chenro no mano mar nyota ma jatend piny obiro godo kata sirikal mar William Ruto biro godo en mano mar kelo geno ne rawere mondo rawere one ane gino ma ginyalo chako gimak e lwetgi. Odhi kelo geno higa ni koso kodhi kelo geno Brian? Ok aparo kodhi kelo geno. Dolphin, ang'e ni imbe nitiere kod paro. Ang'e ni joma thoth nitiere kod paro. Dolphin. Erokamano ahinya Joyce. An gima nyalo wacho, nadwaro ga dok e gima wadwa no wacho about the issue of registration. Owacho maber ni the youth ok register. Ki compare the number of youths ma wuok the register ni piny kaluwore gi jodongo. Aparo ni ok en hero margi. First of all, king'iyo IBC registration stations gin very scarce. Again, ntiere weche ma jatend piny osebedo ka bayo ka gintiere rallies samoro thiano en oseng'e gima biro timre ineno. Koro mano be goyo chuny rowere gineno ni ka koro kamae kaka wuoyo to koro awuog nang'o adhi akaw kura to kucha ibiro dhi wal godo mbele ku. Mano is also another factor that contributes to people not going to take votes. Another thing and aware about the proximity. Iyudo ka giketo registrations go mabor. Ki compare with the previous years, ne gigo ni almost kumora mora. But sani, ka wacho kata kumadake, ntiere mana achiel. Tiyudo achiel ni, ji wuok maboyo, to youths mang'eny ing'e ni onge tich, youths gionge kata pesa moidh godo matatu, ochop those polling registration stations mondo gidhi gitimang'o mondo gidhi gi register. Another thing, jodongo mwawacho ni kao kura gi. Jodongo ng'eny gi iwuondo gi mogo. Mogo mana makawuono to gin gisedonje box. So magi manwawacho kata higa mokalo December kane wan dala. Nwawacho maber ni watemuru wawuog gi jonyuolwa, wawuog gi nyithindwa mane gweng' kucho. Ging'e gima tim nikech most of them are not exposed to what is happening in this government. Gin ka ji odhi sirkal odhi kuno to oket mogo kanyo to oket skari gin koro ging'e nade. Mano koro ngima dhi maber. Koro aparo ni mano gima onego bed ni wang'eyo. Kendo there is another thing about the IDs. Iyudo ka most of the youths, pod some of us poko yudo IDs gi. Ng'ati iyudo ka nose apply ID. I'm talking from a point of experience. I have a friend mano apply ID ne. Up to date, ID poko wuok. Osiko dhi no dio kawa ID because okinyal dhi register without the ID. IDs, some of the IDs obedo confiscated. To kwang'e ni nekech ang'o. Emomiyo, iyudo ka some parts of the country, youths bed affected. Ok ni ok en dwaro gi. Koro aparo ni those are the factors ma affect gi. Another thing I'll talk about the Nyota Fund, mano way about, owacha adier. Nyota Fund, it's a temporary situation ma oken long-term solution ma nyalo konyo jopiny. Mana kaka no wacho. Kini kao hustler fund cha. To kata ka den mar 500 to pok ichule. Titemo apply for this nini. They'll have to giko nini in give the previous loan. Fund. Yes, you have to settle it first so that you get this other one. But people who don't have the previous hustler fund, ka gitemo apply. Ok through. Kora paro ni ntiere few individuals mobedo chosen to drive the narrative ni people are benefiting from this Nyota Fund, but not every youth. Let us be honest. Ang'e wamiye Stephen thuolo. Embende jopinyo winjane duonde kapok abiro iri kachiel kod Faith. Stephen Andele, ang'e ni sewinjo kaka twak chalo. Akia ni chako higa yo machalo nade. Chakore tarik 1 kawuono en chieng' tarik 16. To geno mane mar rawere nitiere godo e higa ni mar 2026 kachiel kod kaka iwinjo kaka twak ringo. Stephen. Bero kamano chako higa maber. Aneno ka Nyasaye orita. Kendo bende asewinjo twak ma owetena nitiere. To geno ma kana wacho geno ma an go kod rowere ma bende wasebedo kwa tudorego e forums matindo tindo mwasebedo en gima
waneno nikech sani neno ka political alignments timore mang'eny. Koro wan gi geno ni sani kik mondo mi Gen Zs obeda ni alert kik ti kodgi kaka osebedo ka josiasa tiyoga gi jomoko. Iyudo ni dhano nikech sama jasiasa tiyo kodi, lweny kowuok tek mondo mi ni jasiasa ohinyore, to in ibiro tho, ibiro posti gidene, ibiro timo gimoro amora, but bang' ndalo mathin wicho wil kodi. Koro mane gima waneno ni owinjo wanyisa ne jogi ni waonge siasa manyachon. Then about Nyota Fund mabende awinjo kiwuoye, an taneno ni en gima nyalo konyo kendo en gima ber, to nyalo konyo mana ng'ama nosechako business ne moro. Nikech ng'ato kumiyi 22,000 nidwa chako go biashara, tumiya paro no thin. Nikech iyudo ka nitiere gik moko mang'eny mawinjo, kata ibed mana ni for example ida yawo kinyosi, to kinyosi ni nyaka idwar machines, nyaka ichul rent, irwak stima. Koro iyudo ka pesa ni ok onyal konyi kaka ng'ama chako from the ground. Lakini ng'ama osebedo gi biashara ne moro matin, to madwaro mana gima booste, to nyalo konyo. Koro en gima ber to mana ni ng'ama osechako biashara ne moro. But ng'ama pod chako, ma pod koka dwa chako, tidhiro ka pesa ni ok nyal rome. Mana kaka sama nokel 500, niyudo ka 500 ni ok nyal romo ji mathoth. Joma nokawe nodhi otiatia kode e yore moko manono. Koro en mana gima ber ni koponi sirikal nyalo keto time e wach Nyota Fund, to ka gi roll out the next phase, to ginyalo increase this amount mondo kony jok moko mabende dwa chako from the scratch. Nikech iyudo kata ka thoth jok mane jatend piny ne wuoyo go nyoro sama ne gin Ukambani, gin jok miyudo ka nigi biashara gi mosechako. Iyudo ka ng'ato osechako saloon, ng'ato osechako kinyozi, ng'ato osechako biashara. Koro iyudo ka tek mondo mi yud joma ne nigi koka nigi that idea in their mind mar chako. Koro mane gima nyalo wacho about Nyota Fund. Yeah. Faith Ken. Wachako wach Nyota Fund, to nadwa wacho wach mar ni waweuru gima kizungu wacho ni hearsays. Mani aparo ni jomoko kete ground, mano pachi. It's not what is there. Koro Nyota Fund, Joyce 20,000 en pesa maduong'. To Nyota Fund ichiwe 50,000. To the first phase ioro ni 20,000. Gimomi ok nyal mi pesa ni dichiel, ko serikal assume niya. Wakaw example Joyce, Nyota Fund oko target vijende te. En vijende motimo form 4 and below. Milongo ni form 4 leavers. Iwinjo. Either timo form 4 ama kichope form 4. Ok jok manie university ama jok mo graduate. In that category. Koro thoth vijende gi miyudo ka makoko tiko form 4. I'm sure Joyce kata ine high school 20,000 mani kuongo mako, unless no mini dhi chul fee. Ama baba umeri maybe ne kingi moro ko kano mi 20,000. But most of us were mako 20,000 kuwa secha kutich. Koro 20,000 en pesa maduong'. Do you know ni dala nitere ng'ama nyalo tiyo kata 5 years kapoko mako 10,000 lwete. Sani boda unlipa mdogo deposit you only need 20,000. Ti yuda piko ni ticha ko chulo musmus. So 20,000 en pesa maduong'. Gimomiyo ok nyal mi 50,000 dichiel kat sirikal asimnia. Samoro ko mi 50 ni pesa ni dhi chalo ni ng'eny ni kabisa. Inen. Koro ichake gi 20, kasto savings be kanoni 5, and then now you are given the remaining 20. Gima nadwa wacho bende ni nawinjo ko wacho ni jonyuol wa iwuondo gi mkate. An janyuol no kuonde gi mkate. Ok adhi bedo ka to adhi bash jodongo ni ok gipar. Inen. Gima timo no we create excuse ne vijende. Owacho ni vijende oko ka okura ni gionge fare. Vijende gi dong chiemo. Vijende gi dong nigi credit mar bedo online mar nyiewo bundles. Koro fare siling 30, siling 100 mar chopo dhi ka kipande gi kura onge. Sani e gwenge thoth ne Dr. Raymond Omolo kelo program ma ID i-register for free. Nyaka photocopies mane ichulo 20 bob dala sani biro site gi birth certificate kitingo. Ti apply ni kanyo, ti go i picha kanyo, ti kao nono maonge chudo. Koro ken excuse ni onge pesa, agiro tet pagwenge kendi lande prior gi chief lendo joduong' gweng' ichoko ji kumora achiel. Koro Nyota en gima ber, to nitie jok moseyude. Per ward imiyo ji 70. Ok nyal miye ji te. Per ward en ji 70. So it is nationwide in all the 149. What's the 149 wards? Nationwide. Koro 70 per ward. Kimiyo ji 70. To Nyota no ken man about the grant kende. Nitiere 20,000
mabedo trained to certified. Nitiere dala ng'amonge go bawo. To mano no soma kiludo to onge certificate. Koro gibedo trained further to gibedo certified mar timo gin. No ato nitiere ng'ato manigi salunde moro yawo. Magi mano soma mane lwete to onge certification. So you are trained, timi certificate, timi that exposure. Koro kikwa pingi mora mora. Inyalo bedo Nairobi kani 20,000 en pesa maduong'. Dala kata ng'ama nigi kibanda, ng'ama dwa yawo kibanda ne moro mar alot. All it needs roughly 4,000 kende mondo chakgo. To ko mi 20,000, gimono bok nyal mi godo ka in gi loan mar aslafal. Ka 500 ok nyal tiyo go maber maduok ni gimoro. 20,000 to ko chak medi dongono bedhi mana lal gi pesa no eko. Koro at least prove niya inyalo bedo responsible gi pesa. Accountability mwa wacho cha. Mwa kwayo ni serikal obed accountable. Ema serikal be kwayo ni bed accountable. No mi ni ka 1,500 mar asla fund. To sandi do apply mondo mi 20,000. Inen to 1,500 cha okinyal account ni no de kanyo mo okinyal duoke. Koro iduoke timi another phase mar koro mar nyota program. Koro joma nyalo apply nyota jok mane gi ng'ol gino migi nyaka 35 years. Kija 35 years to in gi ng'ol to inform for liver inyalo apply nyota fund. Timi nyota fund ino tibedo training mar 3 days and then now ntie training matek kendo kose mi pesa no for 2 months. Tiyudo pesa. Yeah. Wadong magi dakika adek kende to dhi yweyo. We amed paro moro kanyo. Aparo ni kata kama ing'isani mag paro no gi kanyo wadhi yweyo mondi matin mondi. Nyakwara mugia jong wadhi yweyo moro matin mondi kendo ka waduogo to wadhi mbele ko twak. Ote magi benda neno med chwalo gi kokale yore waduto te mag tudruok kik idhi mabor. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. This January, give yourself permission to slow down and reconnect. A pause before the year takes over. A reset that feels calm, not forced. Reset in Diani, where time feels unhurried, the ocean moves softly, and every day invites you to simply be. From 43,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 peaceful nights in Diani. White sands, calm waters, and moments designed to help you come back to yourself. Because the year doesn't need to start fast. It needs to start right. Start somewhere quiet. Research through our view. View travel. Dream, explore, discover. Beikori mar doke pacho. Kama sigendni lero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Tutabaki hapa duniani sisi Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure
kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kendeto eto eloresi. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Machiegni kendo nyakwara muge jwang' wadhi mbele kod twak marwa antiere kae kod Rawere ka watwak otudore kod geno ma gintiere godo e higa mar 2026. Kapok ne wadhi yuyo moro madundo Hillary, nitiere paro mane nitiere godo manang'ise ni make. An gi paro nado wacho ni gima miyo kamoro ineno ka vijende mang'eny ok gin motivated mar kawo kura. Ing'eni gima miyo ng'ato kawo kura en mondo participate gi miluongo ni democratic process mar yiero jotelo. So, man is mondo kijana onego bed ni nyalo participate in the democratic process of election. Okay? But ananyalo nene ni vijende wa thoth vijende, and especially mantiere grassroots and even mantiere malo Nairobi and so on in our urban centers. Thoth ma ok dhi kawo kura onge gi motivation mar kawo kura no. Aneno ni gionge gi motivation nang'o nikech gineno ni despite ne ginyalo participate in a democratic process, that is an independent process different mopogore gi an economic progress ma ginyalo gombo kaka oganda. And anene kama anaparo ni anyalo blame ne jotelo ma maybe wasebedo ka wayudo tok a democratic process. Kichiyudo ka ji dhi e yiero, vijende go kura, to yudo ka situation en mana the same struggling situation. Anachako wang'o yepo ka ji chako go kura in 2002. When ji go National Rainbow Coalition and so on. Of course, yiero mane ji otimo ndalo no geno ne oganda nikech ji ne go kura mondo bed nyalo riembo Moi, ji ne go kura mondo bed nyalo gemo Kibaki. Kibaki kanobiro notemo timo economic development mama thoth projects mwaneno sani otimore ndalo Kibaki to kendo kata mimedo tim nobedo inspired by the Kibaki government. Manyiso ni jok manego kura ndalo no ne gin gi an inspiration, ne gin gi motivation to participate in the democratic process. So it's the motivation of our youth. To motivation ni mondo kijana bedi nyalo bedo motivated ni dhi kawo kura, nyaka wabed ni obiro kuom the type of leaders ma are out there as an option to our young people. To kendo option e yo mane, option e yo mag policies kata values ma they stand for as whether they are in position kata gintiere sirkal. Koro gima dwarore mogik en ni, and of course kwayo vijende waduto kumora umara gintiere in every part of the country ni gidhi gikawo kura to participate in the democratic process. To walem motegno ni jotelo mwayudo tok this democratic process mar election obed jotelo manigi lek matut ok lek mathanthany. Obed jotelo maneno ni dongruok mar oganda wa ok dhi depend on chiwo pesa mathin kata chiwo handouts. Of course, we might need that mondo wabene wanyalo golo oganda wa kuom kech and desperation. But wale matek mondo wabene wanyalo jotelo man gi lek maka en gi lek mar Singapore ting'eyo niya wuoth midhi bedo godo mondo ibeni nyalo copy paste Singapore ni to Kenya and real strategies mar dongruok. And I would also en gombo na again mondo wabene wanyalo bedo gi political parties kata coalitions mag wach maduong' machando pachgi mogik. It's a drastic and long-term economic change in our country. King'iyo Singapore ma ji osebedo ka wacho for a very long time. I've had the privilege of interacting with that country. Singapore, their process is democratic. They are not in a dictatorship.
like maybe North Korea, North Korea has progressed economically very well. And the quality of life is very good. But again, they're in a dictatorship. Mentioning at a chill or that economy as is individual responsibility or could one interfere code okay to give my jogi better maber. But in Singapore, Lee Kuan Yew negingi party kendo kanege the democratic process ka jiero nentire nyaka opposition. But are kana kao pingi in the 70s kujocho. Nyaka nyocha kaka pani man thought nyocha kaka recently, I think it was in 2011 or something. Maybe it might not be accurate, but also recently. Chama neno nego ne kura pile. Kendo negi yombo give 90%. Negi yombo dango gimane chado pach gimogik every time they were in office. Every time was economy. Ere kaka wanyalo yao Singapore kata kike mekoro kaka Kenya ka. Ere kaka nyalo yao Kenya ne foreign investors mondo be irresistible. Ere kaka wanyalo duoko taxes piny. Ere kaka wanyalo ensure ni grants gi kata wachiwo grants in the name of Nyota. Ka wachiwo 22,000 bang'e mede obedo 22,000 kendo. Ere kaka wanyalo nyalo bedo sustainable. Number 1 ma en gima ng'ato nyalo yudo kata tok dweche 3 kata tok dweche 3 to kendo ere kaka onyalo dhi ne ji duto. Joyce king'yo economy machalo kaka the European economy. King'yo economy machalo kaka UK. Do you know ni UK piny ma kionge tich completely. Sirkal mi ot kendo sirkal mi a monthly stipend. Kendo ma sustainable. Kendo monthly stipend iyudo ka nitiere jok moko ma imiye according to the number of children midake. Ma there was a case ma na interact godo ma ng'ato en koro no take advantage ma monthly stipend mimiye no. En koro chwada nyithindo rude to kwadi. It's because these economies negi kao their precious time jotelo no bedo piny mondo brainstorm niya our high calling to these offices is to change the life of the generation of the human beings that we have to serve at this particular time of human existence. Emomiyo jotelo onego benia number 1 kise tiyo gi jouma at least cushion their situation maka ni vijende mana yuak ni they are desperate pesa mchak godo alo tame osido matin mochak godo yes get process no sustainable many pesa man ni nyalo sustain pesa madhi ofukni go in form of the grants kata kigemo Nyota no. Number 2 yaw economy mar Kenya, yaw Rivertex, yaw Kikomi, yaw ket kembe sukari, ket empower agriculture, empower manufacturing. Wan gi minerals Kenya karka ang'o matamo kata jo Kenya bedo gi geche ma can be manufactured locally and ready for the global market. Ok nyal tamore. So what were policies? Yes, but not policies madhi bedo visionary for 5 years. Ok nyal wacho ni in gi vision to in gi vision mar higni 2 kata mar higni 3 kata mar higni 4. Vision kibedo godo tibedo gi vision mar higni 50 higni 100 tibedo gi short term development indicators to itimo tich maka chieng' moro iti mi wuoka rwako ni enyewe waneno lokruok in terms of our economic structured to en nikech no yaro jatelo machalo kama. Koro jo vijende waka moro okaw kura yes but an urge them ni gikaw kura. You might never know. Nyasaye nyalo ka gikaw kura ne makoro higa manyien kobiro to gibo bedo ka giyiero jotelo magine magidwaro. No, gidhi yiero agenda. Ingene seche ma en gi kura to opposition dhi miye agenda. To the government dhi miye agenda. Tin kaka kijana ibro bedo ni nyalo we ni agenda mane maber kalore gi okang' ma wantiere sani economically. Iwinjo. Koro mano mi power mar yiero agenda. But at the same time gikaw kura but gilem matek ni kik wayud jotelo man gi agenda mathany. Wayud jotelo man gi agenda matut madwaro gi mogik matutu mane chunygi and local the humanity in Kenya right now. Yeah. Steven, ntie gimeda mede? Ada lose wache ma Hilary otemo lose kakwanya chiela ria dek moko. Mokwongo kian vision mar Singapore is a good vision to the mission is very poor. Kaka wanyalo chopo kanyo nikech yudo ka ntiere samoro nitiere okenge moko mwatemo keto kaka for example aneno ka dual roads moko nitiere mwinjo bende nitiere sani vijana bedo empowered. Tiyudo ka
thoth gik mwatimogi as a citizen ineno kwase politize everything gimoro amora wakete siasa koro iyudo ka kata bed mana ni wabiro gi mission moro mar chopo wakanyo though samoro ok wanyal chopo to kaka dwarore but nitiere matin to wabiro chopo nikech gima duong' ni wago okang' koro iyudo ka siasa emwaketo mobedo mang'eny kwa wuoye wach mar nini registration an gima mana wacho mokadho be mapod anwo sani en ni jo IBC gi pok otimo ne youths gimiluongo ni civil education koro iyudo ka jomoko thoth youths gikia ber gin ging'eyo ni bai ng'ane to wadhi gone bai but the only process minyalo gonego jasiasa moro marach bai kata minyalo punish go ng'ato bai en mana through ballot koro ing'eni kata igo mabai mitang' lweti machalo nade kionge gi gini to pod kionge kura to kinyalo gonego ng'ato bai koro en gima duong' ni IBC otimnwa civil education then ka gisetimo civil education to gitema ni kaka ginyalo kelo polling registration centers gi machiegni gi ji nikech iyudo ka samoro gidhi kele next year tidhi iyudo ka koro turnout ng'eny to thuolo tamogi koro iyudo ka ji mang'eny ibiro bedo closed outside koro gichaka sani nikech finance is there ka nitiere mwanyalo timogo women empowerment gi youth empowerment to minyalo budget allocation mar IBC bende nitiere manyalo timore maber koro gitimwa civil education mondo ja youth ong'e ber mar gini nikech ok wanyal assume ni ging'e gite nitie samoro an ang'eyo but nitiere ng'ato ma samoro ok erokamano Brian in be nin gi wach moro wach mar kawo kura no podi Joyce ng'ato kojok to jok adier ng'ato kojok gi gimoro to jok ka ringe ma jo youth mineno gi ringo 5,000 kilometers sama gi demonstrate ni telo ni rach to ginyal kawo some steps mondo gidhi gikaw kura ni giwacho ni gigo ni mabor mano miriambo maduong' kabisa ng'ato kojogi gimoro to jogo adier odwa yudo lokruok awinjo kowadwa wacho gimoro kae kendo ni jo youth yiero according to agenda mano miriambo maduong' jo youth gine makosemigi moromogi inyiewogi makosemigi margi ng'ato wacho nang'o obiro shout nang'o yieruru ng'atni to ok ji ok ne agenda mare yieruru ng'atni kendo gibiro bedo ka giginene gi spread news no ni ng'atni ema ber gi gini yamo loko nikech en ma yamo lokone imiye gimoro matin the same youth gimomiyo mondo mi giyud lokruok tek gin achiel ni kane giwuok ni gin tribeless giwuok ni gin partyless and etc to gin gi ema kogik inde yiero titiyo kodgi as goons inyiewogi to gin ema giwuok gi ng'wech gin ema gidwa ni mondo gineg rowere wetegi nikech support ng'at machielo itiyo kodgi gi jotelo to gin ema giwuok gionge unity like ok gimakore giwuondre awuonde wang' ji kane wan kanyakla to onge kanyakla ma gintie to anyalo wacho ni 2027 ka dipuno yier ma ji odok e yiero to kik gidhi demonstration nikech demonstration awacho ni nobedo guided gi opposition leader manosetho to ka dipo ni gidok e demonstration wang' ni gikia gimibiro timnegi because jatelo mane nitie manochung' kodgi motegno ma bende giduok gi abandon emane osenindo to sani ni koro gida wuok gidhi demonstrate to gine ma gitamore yiero jotelo ma gidwaro giwe jotelo miyiero tine gi ka ok ginyal yiero jotelo ma gin giwegi ema gidwaro they are very lazy they are not ready with the leadership to iwacho ni jo youth mondo okaw thuolo mar telo sano ibiro wacho ni gino gin mag jomoko giwene jomoko space no ok inyal wacho kamano ewi vijende mag Kenya ni wacho ni they are very lazy and so on you know when you are born in a country konyuli e Uganda wangi yepo iyudo ni dongo Kenya mokongo chandruok kende chwadi e ground kocha chama serious mamondi so michop kata university chama gi thuoni aching kama live iwinjo then you notice the system of government maintiere o game inspiration mara ne in inspiration mane marawere dwaro mondo giwuog gidhi gikaw ombulu iwinjo inspiration ema koro Singapore cha donje iwinjo
model of Singapore, kaka Singapore no inspire its citizens, kaka and kaka sirkal kata that governing structure, governing body or design ochumi or design kaka dongruok mar oganda gi dhi bedo. Bentiere foreign companies mantiere piny no, mamiyo jo piny no, that's citizens of that country, nyalo participate in production of products that can be ready for manufacture or for exportation of the global market. Ibinjo. Bentiere proper quality education. Makisomo maber, tidhi yudo tije maber to education ni, proper quality education ni, be entiere ne ji te. So there are lots of details that goes into that inspiration, which boils down to policies. So losing hope is very easy. Witogen is very easy. Yakuto Witogen, Ijiwa Witogen, Idoka Wakie Putogidoka, this system is so hard. Koro yudo ka ng'ato komani an koro gimanyalo timo okanyal fight for any significant change gimanga tim pesa moro ipogo ka wadhi abed sangwenya because of hopelessness. Iwinjo. Faith. Joisa dawacho gimoro an gima pod miya shock. Ni wawacho ni wadwaro motivation gi inspiration mondo wadho wakaw ombulu. Kwani vijende gi nyithindo manyaka mielde gi koka gimadh nyuka. No. It's not making it's sense. Not that it's not making sense. Motivation. It's not that reasoning. Motivation mudwaro. Motivation mokuongo. En dara marach madhi dala ucha. Mano motivation maningo nyisi ni adhi akaw kura. Motivation mar ariyo en yath maonge osuptal. Moningo nyisi ni adhi akaw kura adhi alok governor. Motivation mar adek en basaris mokchopi. In gi nyithindo jinjo jinowi basaris. In pok nineno basari. Mano motivation. Motivation mogik en depression. Isebedo depressed chite imanyo titok yudo. That is motivation. Nen mane moningo nyisi ni oninga dhi akaw kipande ta akaw kura. Kapok wachope kura nyaka ibed gi kipande. Kipande kata without IBC inyalo dhi Huduma Center ikaw kipande. Joma ni dala ka chife nitiere ja kipande ma register kipande. To kata sani gwengi ka gwengi ng'iya social media ngi page mar Dr. Raymond Molidhi do kanyo ka gilando each time kamidhi kawe kipande gwengegi. Tikawe free. Koro kipande kikwabed gi excuse mar miyo kikwakaw kipande gi mar kawa ngoa mar kaw kura. Koro vijende gi kendo gi machielo mana wacho. Mana dwa wacho. Chieng' moro na goyo mbaka gi ja siasa moro. 2022 no vai komoro mar MP Nairobi ka. To no wuoyo gi vijende ma University of Nairobi ma giwinjore ne gidhi gone kura. To ne adieri nikech vijende gi nokaw kura Nairobi. Ginyaka hostel. Sago ombulu vijende gi no travel dalate. Koro gima wacho ni vijende matine nok ne giluto ombulu. Vijende gi wane goods. In gun ng'ato siaya tikaw kura Nairobi. Inen idhi go kura nango. Ing'e maber ni ok idhi go kura. Ng'ato ikaw kura Miuru tingeni chieng' election dhi udi ka. Idhi ka kura kaka wabedo serious kaka ne vijende ni serious kech mondo wadhi e street onge ng'ama nowacho ni wadhi e street. Nuchopo to Ramatugoni ok onyal yie rais chako med ang'oa ushuru machielo e gini. Nyaka woguro onge ng'ama nobedo piny to miwa motivation niya ni dhiura dhiya wa maandamano. No. Koro mwaro mar dwaro systems mondo lokre. Alafu challenge machelo ni vitu whatever focus a president. Not knowing serikali dung nitiere national to gi county government nitiere devolution. Koro ka whatever focus e ngama bedo president gaka president nyalo loko. Nitiere pesa mabiro ne counties. Annually counties nigi pesa. Nitiere pesa mabiro ne MPs e CDF. Women rep be nigi ngaf gi. Inen koro pesa gi walugi ka chakre piny. Koro mondo vijende boka ukura. Kata chung vijende gi okochoni nyaka usupport ngata mondo go inyalo neno ino wuot ti amua. Ojwanga maweya ichung rongo. Ama ni we. Ine koro kaka man osana no ni MP ne samoroko okoelewana kode kiparo e gik motimo. Koro neno ni ochung gi agendas magi. Mage gik misel na vijana. Onge ngama no motivate ama no kodi ni dhi chung rongo. Ni neno niya in gi idea moro ni dhi Singapore neno idwa teru rongo. Kori bedo piny gi vijende moko mabe like minded manyalo share idea ni tiwacho nango go na uru kura. Koro mane gimo ningo time to kubedo mago mana creating excuses to jodongo dhi biro to jodongo system pod dhi change. Kokuloko system pod dhi bedo to system dhi loko gi kura.
Number 2 assumption ni koro sego kata waonge. Koro oko ningo basikari complain ni serikal rach to ino wuono kitek patelo so serikal ni. Kibedo ni kuraonge cause inyalo mana wuoyo kane you cast your vote. Baba will go to elections. Kata kano lose bange to nyalo petition e court. Nango na ayombo to timore kama. Macha manyalo timo mana kane gichope ballot. But ko gichope ballot onge akinyalo dhi kata e court ni okano. You can't question a government meno wuon you were never part of forming it or voting or disagreeing with it. Anyalo wacho ni an no kagocho ne Kasongo. To Kasongo koro en kama ok dhi maber. Koro vijendo we create excuse. Waka uru kipande. Gigi gina accessible wangaduru kura. Tingeni inemi vote kendi, inemi change systems kendi. Yeah. Dolphin, wabiri kapok adhi Steven, ano ka Steven wach moro ilo. Iwinjo kanyo kaka jowete gi oseloso, Faith Keno wacho ni nitiere rawere moko ma ng'ato nyalo bedo ni okawo kura Nairobi kae to kara, ok obiluto kata ombulu. Ondike kata osekawe mar mondo mi odhi obed kata gun, mar mondo mi odhi okel kata tulo moro e gweng' mo. Higani mar 2026 adiera wadwa neno ka weche mag siasa dwa chako goyo ng'wech kata dwa mako mach e pacho kae, mano motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Biparo ni higa ni rowere nyalo bedo kod geno ni rowere ok bi yie mar mondo mi oti kod gi marach ahinya nyato kod jo siasa, nikech adiera osechiwo ranyisi ni jasiasa bo bedo ka mi pesa moro matin mar mondo mi dhi ikel tulo kumoro, to seche moko gi marach ko wuoke to in kaka rawera imi yudori diere kacha en osemi pesa seche go entiere dala seche moko kata pacho gi familia mari ine makoro ngima ni bedo kama tek. Bende rawere nyalo ng'ado bura ni higa ni wageno nok biti kodwa e yo marach ahinya nyate yor siasa. Dolphin. Okay, erokamana Inyasha Joyce. First of all, onego beni wayie nitiere gimoro ma timre gi Kenyans, including those who are seeing the positive side of the government. We lack integrity. Kabisa. Waonge transparency, then we don't feel the pain of others. We don't feel the pain of the other person. Why am I saying this? Nekech ng'enyne yudo ka mana kaka iwache ni vijende tiyoga godo marach. Wan wawegi ang'o miyo wayie mondo ti kodwa marach. Kata an kad nahero nonyiewa ama tiyo gi maybe some high profile personality, abo bire Ramogi TV ka pack nyinge awach kako tiyo atimango because there is some token I'm getting from him or her. You understand? But that is not the reason as to why we should be here or move forward. First of all, change starts with each and every one of us. One kako jende, wadwaro change. To ntiere section of ojendegi, mabende timbegi ok nyal. Ngeni kata kaka wabet kae, okwan timbe wa ok chalre. Kila ngato ntiere background mowuok donge. Inyalo yudo ka ngato eno correspond kaka Dolphin bro respond and all that. It is the same thing if we draw all Kenyan youths together. We focus on one agenda. Ibro yudo ka few, maybe 30% or 20%, bro timrenade, bro defect. We saw it the other day during the Gen Z uprising. Kasmuel Nikanye. Those people were so loud. Wali defect, they are in government right now. It is the same thing. Some of us who are championing our voices in these social media spaces, dala kucho. Ibro yudoka wakaw advantage, ama jatelo moro koro neno ka iwuoyo motegno, ama ing'eyo ni bedo kama. Deno approach ito nyisi ni jaber, ama owadwa, adwa migi odiyo ni matin, oseka iyo amekuzima. Kendo koro wiyo wil gi wuoth manwa wuotho wadwa chopo kocha. Mae gima inyowa. To kachaka duok kendo, wach mar ID wawe kuru wuondore ni wakia gima wadwaro. Kaluore poko budho to kendo gima chaka wacho ni kaluore gi kaka jotendwa wuoyo kokak. It sends some fear to the young people that even if we decide nikech kate wacho no kwa nyithindo pod wan gi nyithindo kan bas Ruto o kan bas Oburu, but when you see these people are money, they have all the resources to do whatever they want. If Ruto accessed the power and he was not the president by then, kora ngoma bromone next year to chunga onyiso nyaka no seri ngama ne onyalo piem godo setero dala nindo bondo. What does that tells you? And these are the things that youths are paying attention into. Ging'iyo ni to ng'ani
Samo chung mo address the nation cha wacho gango okak gasate. Ineno. Okwadagi oni okwadware, but okotine jopiny fair and square. That is all we want. Koro wawe uruwondore ni ati ni obedo ni youths obeda okdwar timre nade okdwar jituma. Youths are so willing and antiere guy platforms every now and then, even on spaces, championing for change and reforms. But iwinjo kaka jiwuoyo samoro ng'ato nyisi ni manze hata tukiamka tuende to vote. Jamaa alisema nini jana? Mlisikia venye kanaongea? Atarudi tu kutucheza. You see? So those are the things, how can we approach them? And how can we talk to our brothers and sisters who have the fear in them? Mondo mi girwak wuoche gibed jochir gidhi. Instead of instead of nimogi, as in keto wigi chuodho ame pi wanimogi ni au wataki suwache tu kanye mwa lose numbers. Joyce, you worry about reforms. How do I clarify about reforms more wache Kenya kakani? Giomiyo ka ng'ato ka nyaluo kata wuod kaluo moro owuok of fly Kenya ka odhi odak US. Giomiyo wawacho ni ka gin kucho to gidak maber. Nikech kata ng'ato tiyo mane cafeteria o an pesa maber monyalo dak godo kucho mama thino or dala. Giomiyo kamoro kata any one of us kata kiyudo kata opportunity dhi Australia to do a professional job and kata pesa makangi an kich kada an go siem na mang'e motimo mana computer science as a degree peke yake to dhi Australia to ng'ato an pesa makiduogo Kenya kaka en mana chiegni 700,000. Ego miyudo ka ng'ato ko yudo opportunity mana kaka dhi Australia ringo kodhi ko yudo professional opportunity kata opportunity kata mana mariembo trucks jo Kenya di mawuok Kenya kaka mariembo mana lori US to dak maber maka giduogo kaka te giduogo ka gin gi service ginyiewo kata nyiewo geche. Same jok moko dhi Europe, nitie jok madhi North Korea, nitie kata jo Kenya mabedo recruited mana mondo odhi oti army mar ang'owa mar Russia. Iwinjo nikech nitie pesa ma giyudo. Mar Russia no to ni chalo mani chulo godo ji mano ji ji no wuok Kenya kaka gibaro ni gidhi timo tije mamoko to koro giyudore front line e dhap Russia gi Ukraine mano to ok nen kare. Onge wach example matemo chiwo en nia namba 1 king'iyo economy machalo ka US nitiere kaka joka okaw thuolo gi mang'eny. In fact kidhi US ji ok wuo kata about siasa moko mag slogans gi. Every day when you listen to their policies, giwinjo kaka go siasa, it's always debate about the economy. Ka Democrats gemo debate ochumi. Ka Republicans gemo debate ochumi. Republicans wacho ni Americans first. Let companies mowuok America kaka mok dwa manufacture America kakae, okwanyal yie ne gidhi manufacture set their manufacturing farms in Europe to kendo gi import America ka apana. Mano wadhi chwado gi gimiluongo nango sanctions. Iwinjo, kudwaro ni nyak manufacture to nyak manufacture moves America kaka keturu kembe u America ka manufacture America ka export rumana oko to nikechango mondo gibendi ginyalo create opportunities ne Americans and even foreigners jogo wa mang'eny matiyo Walmart matiyo oko kujocho some are even just mechanics and they are living this life. That's what we want for Kenya. When we are talking about reforms, we want to see your policies and strategies maserikal deploy kata mawuok e dho sirikal aligned with such kind of agenda. Iwinjo? Yeah, that's what I wanted to clarify. Again, untere gi paro mopogore Stephen Kachil kod Faith gi Brian be nyalo bedo kod paro kata kamano nyisani wakaw yueyo madundo to ka waduogo nyakwara mugia jongo bedo ka waduogo e tielo mogik kanyo benda bedo ka somo ote magi kik idhi mabor. With Citizen Duca and QuickMart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any QuickMart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up.
Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga, kachil kora jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang ne kawado kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e telo mogik e twak marwa e chenro mar mbako Roma. Soma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kaeto walor mbaka okinyi makawuono. Ote makamago abobedo kasomogi achiel kachiel. Jackton Ouma wacho kae ni ma migosi Jackton Arama from Kakra Ward, Migori County. Gima dang' awache awachne owetena kod nyiminega en wach achiel. Kawaduto wanyalo bedo kod riwruok makare to wanyalo konyo Kenya. But wach mar ni wan waonge kod pesa ni, mano e gima timore na gima timore an Kakra Ward. Ote machielo kwenyalo dhi ote machielo Regan Limpopo wacho na winjo Ramogi malera ka an kar tiegruok mamawego. Ngisa ka ni Joyce, we can't compare ourselves with Singapore where security there is to protect citizen, while in Kenya security protects government. Odhimelikochoni giving out 22k for the Nyota program is not a big deal, but the question is how will that old mama benefit from this Nyota program? Kata kamano Nyota en mano mar jolo Rawere. Wachoni lowering unga si shida. You can lower it to 2 bob. But what if I can't manage to have that 2 bob? Show us where to get that 2 bob. Wacho kanyo ni create. Engineer Lazaro Bedengi saka ni Nyota Fund is just another form of handouts. Government should think of sustainable things like wooing investors. Odhimbele kwacho ni giving youths grants and helping them out to venture into entrepreneurship magi are the best ways of transforming them into tajiri and self-reliance.
Youths bende owuogie their comfort zones mondo gi participate a shape up our political destiny. Future belongs to them. Era mar timo gik moko theoretically through social media is over. En time mar koro biro e ground practically. Mano wanyalo to rieyo piny kod ruako rieko e wiji. Maneno Kenya in tribal angles kaka Gachagua Rigathi. Amako Juacha David Omondi mano janyakach Nyabondo owacho kanyo ni Ramogi TV winjre maler, jotelo okasowa ni wan e broad base. So wan e broad base dak gikele Ruto mondo omiwa pes nyota e Nyanza kae kaka otimo e gwenge moko. An be aol gi go kura kaka Dr. Walo be ol kod tiyo ne jotelo. Mago mana moko kuom ote manyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo yiero duto te mag tudruok kinyi makawuono e chenro mar mbaka oromo. Ka ote machielo mano mar Onyalo Domni wacho na mor koda nyakono kabisa. She's talking fact. Mano en adiera. We as youths we don't need motivation mora mondo eka walok gik maricho mawaneno kod wangwa. Gima hinyowa en ni wahero gik mabiro piyo, waonge utulivu. Wacho ka ni sirikand Ruto osetemo gik moko mabeyo, osetimo gik moko mabeyo sana. Nyota 20k is a lot of money. It can take someone from one place to another. Mago mana moko kuom ote manyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo yiero duto te mag tudruok. Ang'eni wadong' gi thuolo matin kende. Steven, ami thuolo nitiere paro mimako. Paro mane an go na datemo kelo gimoro mane nyamera nowacho ka ni chalo gima youths kelo excuses. Owinjo bed ni waneno ni ndara samoro onge gweng' kocha, school moro owinjo bed ni gero, but gima nyaka wang'e at the back of our mind ni since independent wasebedo kwa timo yiero to samoro there is no reforms musebede momiyo sani wadwaro ni amor gi gima engineer Lazaro wacho ni sirikal owinjo puonjwa kaka imako rech owe miyo wa rech. Koro sani dwa jatelo monego bed ni wayiero en jatelo madhi puonjowa kaka imako rech. Ineno ka one of the MP ma Kiaru sano kelo somo to 500 shillings. Tiyudo ka samoro especially Nyanza waka kata Nyanza wako jacha jotelo moko criticize gini mara kia oyudo bankers moko oginene mara is a political way. Tiyudo ka ng'anie oketo somo bedo open ne nyathi jadhier moro. I was very disappointed kendo na feel ne nyako moro mano yudo grade maber mar join points maber mar join senior secondary school in Nyalkini to ko nyal chopo, but jotelo ko bire lela to wacho ni gin ang'owa e broad based. Ng'ato bende wacho ni mondo Ndindi odhi otim benchmarking, to samo dhi timo benchmarking ni to within the county ma jatelo ni aye ema nyathi moro lakfi. Koro ka Ndindi osekawo process mar puonjo kaka imako rech ok omiyo wa rech. Koro jotelo wanyalo gima ng'ato kama ng'ato oloyie tidhi tipenje ni ng'ane titime nang'o moloyo criticizing. Koro ana gima akwayo en ni wakawa kura to wayier jotelo moko mok dhi miyo handout. Siasa moko mag tera ugo yadhi chulo ucha kiang'o siasa ok wadwar siasa moko mag nyachon mar tiyo gi jopiny mar wan wadwa ot achiel. Ka wadwa ot achiel to wadwani ok nyal konyowa to tu ok anyal dhi ringo buok e jirani. Yienwa uru mondo wayier jotelo manyalo konyowa, manyalo puonjowa kaka imako rech. Erokamano. Faith Ken. Erokamano ahinya Joyce. Owuoyo maber ahinya kendo ka adwa comment e wach Ndindi nyoro no momiyo nawacho ni wachakuru gi systems manitiere kik wajump ni kech ka Ndindi Nyoro can do that in his constituency tiwinjo ka MPs wapenjo ni wacho ni samoro yudo bank kwani gin ang'a mono gitiyo gi offices gi yudo bank bukele gi koso gin gibedo limited to their constituencies. Neno koro okel be wach broad based to wantiere lakini mano koro ok nyisi ni ling ti in gi minyalo wacho ne jopiny ne ni ane broad based. In owuon kaka in e broad based kaka jatelo en ang'o mikonyo godo jopiny. Koro jopiny bo mondo demand a broad based arrangement ni by the time ma orumo to wan kaka kaluo wayae gang'owa. Koro gini accountability wachake gi malo from the CSS mane positions go, PSS mane positions go, MPs wa manie broad based te wa make sure niya ka en tije to jokorwa nigi tije
even though tijo konya lando publicly nini mioji kama but try ni gweng ka gweng inyalo point niya mae ngama influence otimo kama nderni madala wa koro oningo po manyanza kai cause kwa wacho ni wane a broad based kare wane negotiating angoa table koro wapushuru jotendwa manie broad based go eko kanye mwasoko gikechodong mana gi 2 years to the elections. After elections, maybe before na noko dia mwachoni they'll have 2 years and 1 year actually and some months. ODM nyocho bedo Mombasa the Central Committee to they came up with some ideas, new arrangement ke doma dibe de broad based ka kapo kwa chope new arrangement no to old arrangement mar broad based mondo ngwabedura ka jola go kang ni the old arrangement mar broad based ndo chopo wakany mondo kwa donje new arrangement no to kare ka jok manie manenie old one manenie gishida to wakel jok manien a new broad based arrangement no mondo kony jokorwa no watch ka ni watch system ni samoro vijendo kudwa to ketigi paro ni president ose year automatically emomeno atoni that is hearsay ose bedo ose engimo ose happen in countries like Nigeria in 2015. Goodluck Jonathan lost to Mohamed Buhari. Even recently Kamala Harris in extension then Joe Biden, so they lost. George Bush lost to Bill Clinton. It's proven. Even Serbia did it, Argentina did it. First presidents inyal goal on their first term. But okwadi bedo penyu no wacho ni election oseteki, then next time ka Ruto biro 2 term to wacho ni no kwalo. To yet you see Ruto campaigning, you see people doing work, you see wacho jio donje UDA. To one vijana wabedo, we are not doing that preparation. Koro inyanika it's like a war. Kocha nyaka train for a war because jogi be train. But ka ki train ne war majio chikoni ni wacho ni joka no selo. Don koro gidegi lo. Koro it's either we decide we want to work with Ruto, we want to support Ruto aendele ama vijende, which that is a pipe dream sani. Koro vijende or support sirikal for now. Gimo wanyalo loko mwanyalo demand ni systems gieki. Nitere MPs moko mose the 3 terms. To 3 terms they can't even account for gimagi yudo. Ukungu achak ni binge kata pesa MP ni yudo SDF annually. In the past 3 years mose bedo sani this second term ama this 5-year term. Oseti mangogi pesa ni. Koro mane kuonde moningo wachakgo. Mondo koro kwa loko to wachako ni onge tiende koro ngato ko biro no wane broad based timi ya no. Broad based means ni wanyalo yudo jing'eny. Pod wanyalo yudo ngato maber mapodinya wanyalo gone kura mobede kanyo mondo waknwa gin this broad based government. Wach na mogik ni broad based ka wasike wasikure broad based onge kama wadhi no mi wa positions madongo wan gi PS mar interior mabe useneno katimo gik moko mabeyo wan gi CS energy wan gi CS treasury koro wa holduru wa pushuru jogi mondo kik bed niya giwene PS achiel ematiyo tich te jomoko giendi gi our MPs mae time mandeche masubaka koro gergi ndara mami uru Masaya Road Rais no wacho ni chake January it's yet to happen mago koro ponwa gisani wa push ni ndara from Nairobi the expressway to Malaba ama ni Kisumu I constructive koro mae samonya lo push nia in this arrangement by the time when the election kwa chako new arrangements after elections tokalua wase benefit mondo achak plan for 2032 erokamano Brian wach mi wacho no be miriwo gi wach ni mogik in gi dakika achiel erokamano kendo an gi wach mogik awinjo ka jaote moro ndiko ote wach mane wasewuok e chien mar nyota to adiera nyota no en pesa maber kadipo ni entie to kata ka en pesa maber wang'iyane kaka itugo kode okel ni nyota samoro 2022 to chien kucho economy rach oidh tax ni malo pesa ni dhi duka ni useless onge gimo dhi konyo koro nyalo ni pesa ni serikal duogo konyorego nikech konyo mi kocha odhiyo oidho tax kaito kendo nachaka winjo ka nyaminwa wacho kae ni serikal ni wane broad based ni wasike broad based okrach ber ka jisike broad based to kikwa ber gi chorus ni jok mano CS mano 200 ma wantiere go wapenjre aneni ya jo Kikuyu gin gi CS adi kocha bende isewinjo kata ogiwuoye kata to tiyo negi
In fact, wan kaka wachalo jok ma koka nodonjo, wan kaka joluo, wachalo jok ma koka nodonjo first time e sirikal makoro gini ema waleko nya. Waleko sirikal, gimora mora waleko ka. To kata ka en first time. Wachi ni wepenga rangi sakwe. Winjo wacho ni awuoyi wach economy sana. Mapiyo piyo ka wachieko. Wach economy kanyo bende. Ok wanyalo wuoyi wach economy ka sirikal owuon e economy. Ko nyaka wawuoyi wach sirikal mondo sirikal one kaka gini okonyo. Erokamano ahinya. Wach ni mogik. What my parting shot. Parting shot mapiyo piyo. Ineno. Dongruok mar Kenya ka. The person is solely responsible en sirikal. Let me tell you gimomiyo. Mana my parting shot. Number 1, sirikal ema biro ensure ni our local market karkae is protected from being flooded with imports. Iwinjo. Kakoro sani wa import gimora mora nyaka pamba mineno kara rwako. Inyalo neno wuok oko. To pamba no nego beni japur pamba puro Kenya karkae, pamba ni bedo processed Kikomi, japur cha chamo pesa, ja processing cha chamo pesa. An koka dhi nyiewe koka ng'ato twang kakao cham pesa. We are literally importing everything. Kidhi nyiepo nitie nyaka China square odar nyaka China mubiro muketo malls madongo dongo Kenya ka. Wachalo jomodak in a foreign country, in our own country. Every product kiwuok gokinyi kadhi nyiewo leather kamae, inyiewo mana leather mowuok Turkey. To dog policies mabiro ensure ni gigi tete iloso gi jowa ka. Hides machalo kaka pien inyalo los jowa ka ma wuoche los Kenya ka kae ma quality ensure ni obedo maintained high standards manyalo bedo exported to the global market. That solely relies on the government, not the county government, not anything. Egimomiyo dongruok ka wuoyo about Geno mari yude 2026 ni. Ana Geno kenda lemo matek ni kapach Ruto Rawere ka Nyasaye orne kata vision moro mondo bed no nyalo neno ni economies globally odongore nango. America wacho ni America first. Europe are not importing anything. They are making themselves and consuming themselves. That's why we are saying we have low quality of leaders. You have to be able to compare and borrow standards globally and implement it locally. Dolphin Gandele. Dolphin Sangwenya to kikuwinji mago sangwenya mang'eny ne sirikal. Dolphin wach mogik kwa tieko. Okay, and katieko da medo manani we don't need to be in the government so that our region can develop, because katakan wantere opposition, these people get grants yoroga pesa county levels jotendwa mwayierogi emoktinwa koro wawe uru blame wach mar broad based gi opposition and what not bedowa broad based ka the months modongi are not enough for us to hold our leaders accountable to do something tangible e gwenge wa kucho. Koro wawe uru wuondore jogi richo to gidhi dala sari okinyi. Thank you. Erokamano nyandele wach ni mogik. Ambe ada wacho ni wawe uru bedo praise and worship team mar broad based. Nikech it is not our first time wabedo gi CS the government. Even the previous uru nomiyowa. Koro wach moro ni wadasi komi kwa chungo wanwani broad based. With this CS momi wano gitimo nwa eromo okelo pande to pande ni ujube mani keleza politics mana sasa koro mokufinya kilo pande koro nitiere gik mowinjo be ni miyowa moko winjo be ni gin target moro ma ng'ato timo mondo odhi ogikech. I was listening to chair mar ODM sama ne interview kai nowacho ni gidhi bende mesa mondo gi negotiate mane omiyo gisechako mas ni registration mar voters through giving them IDs. Koro ni giving mar ID ni en mana an intention mar 2027 politics. Koro ndire services munjo bene miyowa moko munjo bene wadito nyaka siasa giki an mane wach na mogi. Erokamano. Joyce Bishop wacho ni amosa wang'adi matin. Erokamano. Amose. Erokamano ahinya Hilary, Faith Ken, Steven, Brian Kachel kodin Dolphin kuom kawo thuolo maru kinyi makawuono mar mondo mi ubede twak. Fredrick Osuru ng'isa kae ni Joyce Musna Rawere studio adiera Rawere to sebeda ka itiyo godo marach gi josiasa. Ochopo sama koro Rawere onego bed gi duol achiel mondo gisir Rawere betegi madwaro laro kombe 2027 to gi kaw ID gi kura.
Erokamano ahinya Fredo Suri. Nyakora Mugiajwang' imbe ndagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Adiera Rawere nitiere kod Geno e higa mar 2026 to maduong' mogik gikawo kura to gikawo ID kaito gikawo kura mondo gibi giyier jotelo magintiere godo kod Geno ni bro bedo katiyonegi e yo makare. Nyakora Mugiajwang' elo jogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo director mara mar odiochieng' makawuono, jogo picha, jomak duol, jogo manitiere graphics kachiel kod TX. Wagonu erokamano ahinya kuom neno ni Nyakora Mugiajwang' oneno chenro ni e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor. Unajionanga hapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. View Sasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you.